en waziri mar ndara. Lakini gimoko wachi nikech ambi ng'ene wan gi intelligence. Waseng'eyo mwang'eyo kendo wan gi picha. Ni military ni kanyo, security tight, roadblocks nitie, to joma gero ndara ni gin jo military. Koro owacho cha diere ka e yo maber. Dala kata mnaki wacho de ka Raila ka dangin Raila bene nyaka mi arita makare kata mna dala ni. Onego bene ni en jachung. Kata mana Ruto be deputy onego gere ndara madhi Sugoi. Wajakoya be giger ne gera madhi Busia. To ngane cha iluongo nang'o Mwaureja be giger ne gera madhi Korego. Bandara ma kata mani gazette no. The mondi intelligence go peje ni olose karang'o bo wire. Onge time moro ok coincide gi time okete kanyo kaka propaganda kaka iwacho ni propaganda but gine ne kumane moro na ne Facebook kanyo macha gine ni ngin macha yo kisian kocha